Machiegni kendo nyakoro mga jongero kamano kuom medo kete mana kae chendo ni Maratil wadhi mbele gi miweche go manyien kakoro twang'iyo mago mag somo aput manoyier kod jatenda piny Kenya mondo mi orang weche somo golo lipot mar ariyo mana dweche ariyo kende bang' golo lipot mokwongo. Lipot mokwongo emano ogolo yo makoro lu maduoko jopuonjre mag junior secondary skunde mag primary. Lipot mogol sani otwakie somo mag kuonde tiegruok mag mbalariany kod mago madiere mag TVETs. Judith Omondi odondonwa lipodno kendo omiyo wago eyo machal kodma. Ondamo mogik mar loso lipot mogik mar somo ma ibiro chwal ne jatend piny Kenya dwe mar adek chakore wuok tich. Ma bang' aput mane opodh kod jatend piny Kenya chwalo lipot mar ariyo tich ang'wen mokalo ewi weche mag somo ma pacho kae. Lipodno kata kamano pok olosie kod jatend piny Kenya kata mana jatend migawo mar somo kaka ne gitimo e kinde mane ochwal lipot mokwongo dwe mar 12 higa mokalo. Lipot mane omiyo jopuonjre mag junior secondary odok dhi nyime kod sombgi e skunde mag primary. Lipot mar ariyo ni otwak mathoth ewi somo mag kuonde tiegruok madiere kod mago mag mbalariany ka bende okelo paro mopogore opogore ewi tiegruok mag jopuonj ma pacho kae. Moko kuom lipode mag ng'ur ma pudi ne ochoko ewi kuonde tiegruok madiere mag TVETs oriwo nok mar omenda ma ichwalo ne TVETs ma osebedo ka en macha e kinde ma kwan mar jopuonjre to medore. Omenda ni bende deko ka bende samoro lew ka ok obiro. Moko kuom jopuonjre mag TVETs bende nonro yango ni ok yud sir mar HELB kaka owinjore gi yudi. Ka kata mana gigo ma gikonyore go e somo mag tije lwedo bende onge skunde go e kinde mamoko. Lokruoge ma pur ni dwaro ni mondo tim mondo mi sekta mar kuonde tiegruok mag TVETs bed makare oriwo medo omenda ma ichwalo ne TVETs, chwalo omenda ne jopuonjre duto misiro kod piny owacho, keto e agulu achiel omenda michwalo ne TVETs kowuok kuonde mopogore opogore. Loso weche mag omenda ma osebedo ka kwako sekta mag mbalariany gin moko kuom gik ma bende apudni ne oluwo. Lipode ma giyudo lero ni mbalariany ma pacho kae ni kod gope mohewo bilion 54 ma owinjo gichul. Ka koro bende paro ma gichwalo ne piny owacho en ni mondo gichul gope duto ma mbalariany ma pacho kae ni godo, wito oko nyinyo ma oketi ewi osuru mijuogo jotije mbalariany kaluwore ni ok gisebedo ka giyudo sara ka bende gichwalo paro mar miyo jopuonjre mag mbalariany hola ma onge rido kata keto chike mamoko kuom jopuonjre ok nyal chopie. Liekore ni lipodni ne ok orwaki kendo winjo tim ne lokruoge moko mondo mi jatend piny Kenya puodhe kaka mano ma inyalo ketie tim e sekta mar somo. Apudni ne omi thuolo mar dweche 6 mondo mi gigol lipot mong'ith mabiro konyo reso sekta mar somo chakre piny nyaka malo. Dwe mar adek geno nitie ni lipot mibiro gol biro lero mathoth ewi lek ma Kenya nigo ewi loko lai manyien mar somo yare 844 nyaka CBC, wuokie junior secondary nyaka e senior secondary, chiwo lai makare ewi kaka mbalariany biro tiego ji kitiyo kod curriculum mar CBC. Rameny ni biro neno dwe mar adek. Duoko mag penjo kod ng'ur ma osebedo ka nyiedhore biro neno. Judith Omondi, Ramogi TV.